Johera mag Wuora, jodala mageno, agoni Ruodhwa kendo Nyasachwa ni erokamano kuom loso thuolo majaber machal gi ma mar mondo wawuo kodi e kit weche machal nadi ma Jehova oloso e thuoloni. An mawuoyo kodi nyinga Pastor Goro Ngaro Isaiah, awuok e kanisa mar Bahati Ministries Ran Ler e piny Kayole. To kapok wawacho wach moro amora johera mag Wuora, to wadhi kulo wiwa piny mondo wami Nyasach polo kod piny duong'. Jehova mar oganda lweny ruodh kedo, chunya odendi Nyasaye malich. Erokamano kuom loso thuoloni mondo yal wecheni ka kinde pod nitie. Duong' gi pak odog ni were mak lo mana kuom nying Yesu. Amen. Johera mag Wuora, adhi wuoyo kodi e ndiko mawuok e wuok. Ndiko mawuok e wuok 15 matindo 9. Adhi wuoyo kuom jasigu. Jasigu ma kidhi mondo mi iyud tich to ok more. Iyawo ohala chwanyo jasigu. Idhi tedo ok omor. Nyathini ochopo e mbalariany ji pamo chwanye. Ipidho dhiang' mano ok mor jasigu. Tedo mari jasigu gombo ni norum tich adi. Ikendo jasigu wacho ni mano to noweye kaka moro cha be noweye. We awuo kuom jasigu kawuono. Kaka Jehova Jireh, Ebenezer, El Gibor, Jehova Nisi ochiko. Wuok 15 matindo 9. Muma wacho niya, jasikwa nowacho niya, analawgi. Mano tiende ni kata ichop Nairobi, jasigu wacho nobiro lawi. Kata iyawo ohala, jasigu wacho nobiro lawi. Kata idhi tedo midagi e gorofa mabor, owacho nobiro lawi kuro matuo juki kuro ewi gorofa. Owacho ni abiro lawogi ma jukgi. Ma jukgi, abiro lawogi ma jukgi. Ma nyaka nyithindo manosomo manopuonj nyaka e mbalariany obiro lawo mojuki. Mokawo kalatesegi monywaso nywaso mokethi ma ok yud tich. Owacho ni abiro lawogi ma jukgi. Mano gima jasigu wacho. Ma kata sama idongo e kor gweng' to chuny jasigu iye wang'. Iye ng'adore kaka pala, jasigu iye wang'. Kata kaka udak gi kwe gi jaodi iye wang', jasigu iye wang'. Iye wang' nyaka promotion ma nyo wach ni biro miyi iye wang'. Ok onindi otieno tulu, gino tame nindo, jasigu iye wang'. Mumba kona niya, jasikwa nowacho ni analaw gi majukgi. Nyako andi manyi olo ne loan, chuny jasigu gombo ni mano kungre gi ume. Jasigu iye wang', ok omor sama oneno ka nitie nyaka gik mabeyo dier odi ochwanyo jasigu. Iye ok mor, be ok more, be ok more pile kod pile. Olamo ni to chieng' tich adi ma mama ni nowere gi chuore mondo mi odong' nono, obed gi pete kende e lwete to jaode to onge. Mumba kona niya, iber jakono mula, anape mwandugi. Nitie joma nosepe mwandugi, peyo tiende nobiro kawo gi thuon. Ok nokwayi ni tafadhali, owacho nobiro peyogi ma kata ka tuwe mogoyi godo to kawo pesa go marum duto. Kata sama kobiro mondo mi ope, jasigu nyalo peyo nyaka gweno. Jasigu nyalo peyo dhok te dala ma guogi lile madong'ie pacho. Jasigu nyalo peyo nyaka mor ma kwe bed ni koro onge ei ot. Jasigu nyalo peyo ma dala dong' buga, ma dala dong' chwata, ma dala dong' kamoro minyiero, kama ne ji nigi geno ni wuod jokang'o ne nino to nopar dalagi. Odhi opeyo gik moko kuom nyathi ma kata ka nyathi odhi e boma, nyathi onge gima duogo godo. Kata kodhi e tedo, lweny kod koke mosiko godo, kara nope ng'uono kod hera mane ni kuome. Nopeye sama nosomo, to nodhi ope gimoro amora. Ma jasigu nowacho nadwa lawe majuke mape gimoro amora ma en godo. Kawuono ng'ato odong' ka dawo, openjore to nachak gi kure natiek gi kuma nade. Wakelo Yesu komeko chier mar choke ja Nazareth. Ng'at manoparo Lazaro ka nie bwo liel, pok odeko mondo Jehova ochung' kod ng'ato. To maneno ka dalagi osepe, ma dalagi odong' nono, chunye luor kata mondo mi oter osiepene e dalagi kata e ode, nikech odno nosepe gimoro amora. Jasigu noyako, mokawo koonge oruma, nopeyo nyaka nyithindo, morwako motere maram, nopeyo gimoro amora e dala, nopeyo nyaka mama mane nikod ich, mane embo mane onego ting' nyathi e tiende. Jasigu nokolo gi kudho, molwar modong' ka mama niluongo niya, ni Jakisoni. Wang'eyo Jehova Shalom Adonai Ebenezer El Gibor Jehova Sabaoth, Nyasachwa manoparo Ana sama ninyiere ka ji dhi aora. To Jehova nowinjo gi e polo malo, odwoko Ana e lela, omiye nyathi moting'e tiende, moluonge min ng'ato, merwa pok odeko. Mondo Jehova otimni ng'wono kata mana sani pok odeko. Mondo Jehova ochungi e kitanda mar midekre pok odeko. Mondo Jehova ochung nyaka remo machwer do pok odeko. Mondo Jehova mak nyaka TB ma jasigu okelo do pok odeko. Mondo Jehova otiek nyaka COVID-19 pok odeko. Mondo Jehova ochung ohala no pok odeko. Duong' odog ne Nyasaye malich. Biro siro ng'ama oyie kawuono. Rabi parie jogi ja Nazareth. Muga chung' kod jogi jatend lweny. Rabi par jogi jawar. Analawgi majukgi. Anape mwandugi. Kendo anayak gimoro amora madwaro. Anawuodh ligangla kendo anatiekgi gi tekona. Mano jasigu wacho nobiro tiekou duto te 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 ma nyaka dalano yawuoyi mane onego bed ni konyo mago duto te tije rumonegi. Jasigu nowacho nadwa lawogi ma jukgi ma giduog giduog e kor gweng' ka mi gichak uso changa ka gin kod lewni mobawo bawo kata ka gidhomo kisungu e tie aore kanyo ma giwacho ni ne wadhi e mbalariany madongo kara jasigu noselawo ng'ato mojuke nyaka e bombe mage kuma nodhiye modwoke modhi odwoke nyaka e tie aora. Kawuono dhumo kisungu e tie aora kanyo idegni madongo dongo ka mine ma ok nong'e kata a ema kawuono ndike ruonge gi tich kone ni tim haraka. Kara jasigu nosejuko wuod ng'ato momako modiyo piny mowacho nabiro wuodho ligangla. Samoro ligangla go noketo gi okapu, samoro ligangla go nosoyo ofuko. Sama nimosori kod jasigu ne ok ing'eyo ni ofuko ne kanyo noting'o ligangla mobiro godo mar mondo mi otiek godo par ng'ato. Kawuono wakelo Yesu wendo, omuga ng'ama nyalo reso ng'ama okwamo. Muma wacho niya, teko ne chalo teko jowi, dhi ade ir Yesu kawuono. Jo-Israel sama thuonde nokayo, ne ging'iyo Yesu kingi, ng'i Yesu e musalaba, kanye ma geno nitiere, kanye ma duoko nitie, kanye ma chang nitie. Kata jasigu nolawo ng'ato, mojuko modiyo piny, ni Yesu e bao kawuono. Wan kod Yesu jareso mang'won, onyalo reso ng'ato. Oparo Paulo kod Sila kanie jela, onge lawyers mane ni nitie. Noluongo mana Yesu kidi mar jogedo, mane lawyer maduong' wang'eye. Onyalo muomo kama ji paro ni dak odonjie. Simba nodonjo gi Master Key, ma Paulo gi Sila owuok e Sila owuok e jela. Kata kawuono obed jela mane mano chuno godo ng'ato ma ng'ato dhi omok e jela kawuono anete no Yesu chode kawuono ondiki jo-Kolosai 2:14 norucho gima nondiki manotweyowa kata jasigu nobiro kode inyalo ruche sani Nahum 1:13 nyororo manotweyowa inyalo chod sani e nying Yesu ja Nazareth. Duong' odog ni wendo biro locho ne ng'ama oyie. Manuel parie mama mokwamoni par dala molewo ma jasigu olworo moketo diere ni ruodhwa dala ma mama ywakieni dala ma jaduong' ywakieni ot ma mama onge kwene ot ma dichuone siko sandre gi tuone parie odni parie ma nyathi sikul oleweni parie dalani awuononi ondiki sa 54 matindo 17 ni onge gir lweny molosi mondo inyi mano inyi weluor wan kod Jehova Shalom weluor wan kod Jehova El Gibor Nyasachwa mapok olo Jehova nitiere owuoyo wuok 14 13 owuoyo kod Musa ma wuod Amram. Jehova wacho niya, winjuru, winjuru, winjuru jokedo, winjuru jolweny kawuono ni weuru luor, nitiere Jehova El Gibor. Bed ni Farao luwo tokwa kod gigene mag lweny, ma jasigu nobiro go molawowa godo gigene mag lweny. Wan kod Jehova manyalo kedonwa, kawuono wan kod Jehova manyalo chung'nwa kedo. Jo-Israel nyaka nam nie mbelegi, gode ni bathgi, nyaka bath kuma chielo bunge nitie. Musa wacho ni weuru luor, wan kod Jehova manyalo siro ng'ato. Kata wasigu nobiro gokinyi ma dwacho dwa dwa diyo dalane piny, wadwa diyo ohalane piny. Jasigu nowacho dwa dwa lawo mwajuke nyaka odni ma odni koko gi lwenje madogie. Kawuono ne wawacho niya, wan kod Yesu duoko, onyalo ywayonwa mwanduwa. Ondiki Zaburi 42, abiro ywayi kagoli e chuodho motimo todo. Kata wasigu nothung'i morwaki nyaka e chuodho motimo todo, ni kanye ma nyithindi nobedie kanye madak ni nobedie, kanye mwandi nochopie. Wawacho niya, wan kod Jehova komeko, onyalo ting'owa malo mogolwa chuodho motimo todo, ma nyaka mama mane onge nyathi ting' nyathi e tiende maluonge ni min ng'ato, ma jaduong' luongo ni ma wuon ng'ane. E nying Yesu ja Nazareth, pok odeko mondo Jehova nisi El Gibor, Jehova Yahweh, mondo osir ng'ato, par ng'ato, um ng'ato, gwedh ng'ato, chung' kod ng'ato e lela kawuono e nying Yesu ja Nazareth. Wang'eye ja paradiso, ng'at moloko nying Josef ma wuod Jakobo, ng'at migole jela korwako kunguru lep jojela, nyaka askeche gode sarut, kirwake ikete nyaka prime minister. Owetene sama nobiro ne ok ong'eyo ni mano Josef. Kawuono ne wawacho ni kata wasigu nolawi mojuki, sama ang' ginirom kodi ka Jehova osidhi osimbo. Wan kod Yesu meja, ng'at manyalo loko nying ng'ato. Obiro loko nyingi kawuono. Kawuono jopiny oyie, jopiny odagi, wasigu oyie, wasigu odagi. Wan kod Jehova Nisi, Adonai, Ebenezer, El Gibor, Jehova Yahweh. Duong' odogni. Biro locho ne ng'ama oyie. Ondike Jeremia 30 matindo 8. Kawuono ni Mungu Jehova wacho abiro turo jok moket e ng'utu. Sama wasigu obiro momako ng'ato to kawo jok to kete ng'ut ng'ato. Nyaka ng'ama nonego kod dalagi okawo jok to kete ng'ute. Jodala wacho ni to nyathiwa ni dak timnwa ng'uono. Kara nokawo jok mokete kut ng'ato. Jehova wacho ni abiro kawo jok matur jok noero. Kawuono ni Jehova biro turo jok mokete ng'ut ng'ato. Wach ni Jehova kawuono turna tura jok mano mako anda turna tura jok mano mako nyithinda turna tura jok mano mako dalawa turna tura jok mano mako tedo mara turna tura jok momako gimoro amora matindo turna turna tura jok. Jehova nyalo turo jokno. Ondike fweny 3 matindo 8. Nabiro keto dhoot e mbeleni ma onge ng'ama nyalo loro kata jasigu ne lawi madhi juki kuma nade. Ya kawuono ne wawacho ni Jehova to oikore mar mondo oked ne ng'ato. Biro keto dhoot e mbeleni ma onge ng'ama nyalo loro. Nying Yesu ja Nazareth. Manuel biro keto dhoot e mbeleni ma onge ng'ama nyalo loro. Mano Jehova Shalom. Mathayo 12 matindo 21. Muma wacho niya, Mathayo 12 matindo 29, 12 29, to bende onge ng'ama nyalo turo od ng'at maratego mikaw mwandu ne mak mana mana ka okwongo tweye, otweyo ng'at maratego no eka doyak ode. Winji, jasigu sama dwa yako odi to kwongo manyo ng'at maratego. Omanyo wuoyi ma dala nogeno, omanyo nyako ma dala nogeno, omanyo nyako ma notimo arus ma ji ogo sigalagala. Owacho ni arus ni to ka kata dhi tweyo gimoro amora e odni ma ji pogre nyithindo mawacho ni macha nakwaro kwa nachako kwara miya kijiko cha macha jodalawa manokelo umani magi magwa. Okwongo manyo ng'at maratego. Winji, jasigu kodonjo omanyo dhok e dala, omanyo rombe, omanyo diek, omanyo hera manyo nie ot. Jasigu manyo ng'at maratego, gik moko mag maana omanyo. Wuoyi ma ji ne tegemea e dala ni ng'ane ma chieng' moro kodhi mbele to chieng' moro nokony dalawa ka, mane morwake changa maluong changa ka chiege, mane mokwongo miyo mosache mokwongo chalo ng'ama chulo ne 1 kuom 10. Jasigu kodhi e dala moro to manyo ng'at maratego, mano gimondiki. Kosemanyo ng'at maratego to nindogo piny. Kawuono ni wachungo Yesu komeko omuga ma yamo nowinjo duonde sama simba norie bade nam, sama ne joote ne ywak malit nyaka nam nogo sarute nyim Yesu ja Nazareth. Mano yamo, yamo sama nowinjo Yesu meja, yamo nogo about tan. Kawuono ni kaw nying, kaw dalau, kaw odi, kaw ohandi, kaw ich maremono, kaw nding maremono, kaw tich mathekono, ter ir Yesu ratego. Kawuono ni kata no omany gima ratego, gima ber e dalau mano odhi onind godo piny. Kawuono wach ni nying Yesu ja Nazareth, kawuono ni jasigu ibiro duoko na gigena duto, nikech ondiki e Zaburi 40 matindo 2 nobiro ywayowa kogolowa chuodho motimo todo. Kawuono ni nying Yesu ja Nazareth, gima onge Yesu biro kelo, gima onge ruodhwa nigo. Onyiso Jakobo, winji wuod Isaka, kochakre kawuono ok chak luongi Jakobo, iluongi ng'at mogwedhi. Kawuono wach ni Jehova loko nyinga. Ok chak luong dalawa kaka dala mojwang', dala modong' kende, dala maonge gik mabeyo manyalo donjo, ma maiti lile manyalo donjo ka mtokni odonjo. To ng'ene mtoka nokelo maiti ka ng'ane. Kawuono wacho niya, e nying Yesu ja Nazareth, Yesu biro loko nying dalano. E nying Yesu ja Nazareth, Yesu biro luongo loko nying mamani. Wacha wacha ni kawuono Yesu loko nyinga. Kawuono ni nying Yesu ja Nazareth, nying mong'e plot ni mami ni ng'ane matuore, Jehova biro loko nyingo no kawuono. Wang'eye simba manolimo wuoyi molewo higa 38 e dho yawo sama noromo kod Yesu Muga daktari mar daktache, tuo norumo. Bed ni iluonge nang'o, kata de bed ni iluonge ni diabetes, kata ni iluonge ni TB, sama noromo gi Yesu meja bang' higa 38 wuoyi nochango. Kata wasigu ema noramo mowacho ni gidwa tweyo ng'at manyalo reso dala, chieng' manoromo kod Yesu osiptal mar osiptende, wuoyi nochango. Rom kode kawuono ni ibiro chango. Rom kode kawuono ni ohala biro chung'. Rom kode kawuono ni ich machwer biro chung' kawuono ni rom kode. Ang'eyo Yesu Lwanda manoromo kod nyako ma iye nochwer higa 12 sama nyako nomako riek lew Yesu nyaka brege mag ich machwer ma fereji mane jachien oyawo ma jachien ne modho rembe pile kod pile mago nogo sarute piyo e nyim Yesu ratego. En ang'o mane otemo godo Lwanda motame loyo kawuono ni? Teme ane gi gima chandi no, bi abia kibol kala kala e nyim Yesu ja-Nazareth. Ringa ringa matek ibiro ir Yesu wuono kod ni japuonj romo kawuono itimo naono e lela e gweng'wa ka e dalawa ka e plodwa ka e nyim joma walemogo kawuono japuonj itimo naono. Pok odeko mondo ruodhwa ni mondo lok nying ng'ato kawuono ni pok odeko mondo joma niluongo ni kadhiera kuonde mane imuode ondelo tichame kuonde thing timuode nyakodeyo. Jehova nyalo loko nying dalano aucha. Wang'eye ja Nazareth, ng'at mane oparo Jakobo kane owuok dalagi koting'o kede kowuok dalagi Laban sama noa ka nergi koro to Jehova okelo gik mane onge. Wacha wacha ni Nairobi kama nitiere ni, Mombasa kama nitiere ni, Naivasha kama nitiere ni, Homa Bay kama nitiere ni, Kisumu kama nitiere ni, Jehova loko nyinga. Ok abed gi nying mana wuok e gweng'wa manong'e godo dalawa. Nyinga Jehova loko, oikore mar loko. Gima nade matek kuom Rwalwa. Yesu nigi ratiro mar timo kawuono ni Manuel odhi e bwo liel, odhi losonwa warruok e bwo liel kanyo, oloyo jochiende e lela, Satan go nduru. Yesu okawo kifungu mar loch e lela, owacho niya, biuru jomogangre gi misike mapek, abiro miyou yweyo, yweyo kuom chandruok, yweyo kuom dhier, yweyo kuom koso nyathi, yweyo kuom tuo, obiro miyowa yweyo. Duong' odogni. Duong' odog ni wendo. Duong' odog ni Nyanasareth. Duong' odog ni El Gibo. Duong' odog ni Jehova Adonai. Ber manade were mapok olo. Sa 49 24. Mumba kona niya, bende dima ng'at maratego joma osemako samoro chunyi ywak ni yawa bende dalawani dalawani bende diresi kenyna ni bende diresi ohanda ni bende diresi iya marama ni bende changi ondinga mosechana ni bende changi tuo mane odonjo kuoma ni ma dakteche nosego pichni samoro ne giyudo ni koro tuo onge idong' kendi ji bende wacho ni ng'ane to waweyo kod Nyasache mane ng'ama wadwaro kaka wuono ng'ama penjore ng'ama dawo ng'ama wuotho ka ywak malit onge mor kama ji nitie gi mor kama ji nyiere onge kod nyiero ang'o ma donyie onge go onge moro penjore niya yawa ng'ama osemakni an nosemaka wasigu nolawa mojuka modiya piny o okawo gik mabeyo dalawa okawo nyithindo mabeyo okawo jaka pith mane wan go okawo anda norumo go jaka hera mane nie oda norumo kawuono awuotho adawo e kore piny bende nitie ng'ama diresa mane ng'ama wadwaro kawuono ni Yesu ka Jehova nigi dwoko. Muma wacho niya, bende dima ng'at maratego joma osemako koso dires joma ng'at makonyo osetweyo tweyogi gi ngori monalo ng'utgi kod tiendegi ma tijegi nokawo moketo matek moling' thi. Ok lich ni Josef noter Misri kotwe. Sama nochopo sa Jehova, Josef nogoli e jela. Wetene ne ok ong'eyo ni kogole e jela tikete ng'at maduong' prime minister. Wach ni kawuono awuok e jela ni e nying Yesu ja Nazareth, nying mibiro duogo yudago ok en nying ng'at manie twech, ng'at manie jela. Ibiro yudo ng'at moande sudo mbele, mama man kod nyathi moting'e tiende, nying Yesu ja Nazareth. Mumba kona niya, sama Jehova nodhi olimo dala Sara kaachiel kod Ibrahim, oyudo ka ndalo niang' Sarai onge nyathi. Jehova ka nolime, Mumba kona ni ne gin ji adek, mano Nyasaye Wuoro, Nyasaye Wuowi, Nyasaye Roho Maler, mano kaka Roho fwenyona. To kane giwuok kanyo to nyathi bang'e noduogo yudore. Kawuono wach ni Jehova limoda, simba limoda. Kawuono bed wendo na, sibuor ka welo onge bed wendo na. Mondo gik ma onge oda ka mondo mi oyudre, gik ma nagomba gomba Jehova kelna. Gik ma gomba gomba kadhi e chama, gik ma gomba gomba kadhi e udi ji Jehova timna. Abende ok nawuog Nairobi ka ok nawuog Mombasa ka ok nawuog Eldoret kaka an gi lweta japuonj timna. Kaka nitimo ne Sarai miloko nyinge miluonge ni Sara min ng'ato. Abende kawuono ne nyiera kod aseye mosenyiera go oromo. Jehova sa oromo mondo itimna ng'wono e kind bedena kaachiel kod osiepena timna ng'wono. Duong' odog ni jatend lweny. Muma wacho niya, Koso dires jok ma ng'at ma kwenyo tweyo? An Ruoth Nyasaye tadwoko niya, Jehova El Gibo dwoko niya, Nyasaye ma pok olo dwoko niya, Jehova Nisi dwoko niya, Jehova Yahweh dwoko niya, Nyasachwa man gi loch dwoko niya, Jachwech polo kod piny dwoko niya, Nyasachwa dwoko niya, Oh, an Ruoth Nyasaye tadwoko niya, joma otwe nogol kata mana kuom ng'at maratego. Ibiro goli nyaka kuom tuo mosechamo pesa nino. Ibiro goli kuom tuo mar TB no ero. Ka hera biro go sarute nyim Yesu jaloyo. Ich maremo biro go sarute nyim Yesu Lwanda. Koko manie ei odno biro rumo kawuono kuom nying Yesu ja Nazareth. Gik mane onge Jehova wadigo biro kelo. Nyaka dala mane ji nyiero ka ji ochung' e nyim dhorangach Jehova biro rwaki gik ma onge. Kawuono ni Yesu ja Nazareth nyaka tedo mane okethore mayumba yumba Yesu biro loso. E nying Yesu ja Nazareth anwoyo kendo awacho ni gima onge ruodhwa nigo. Teme ane kawuono iwachni ni te kawuono atemi ruodhwa. Mumba wacho niya, an Ruoth Nyasaye dwoko niya, joma otwe nogol kata mana kuom ng'at maratego, kendo joma omaki bende nores kuom ng'at makwiny. Anaked gi jogo duto makedo kodi. Mano Jehova mowacho. Ng'ato ang'ata mowuok oko moluongore ni jasigu maluwo bang'i mawacho ni biro peyo mwanduni. Yesu wacho ni obiro kedo kod jasiki e nying Yesu ja Nazareth. Anaked gi jogo duto makedo kodi, obed tuo, obed gima nade, obed dhier, obed chong manochun, manoket kuom ng'ato momiyo ng'ato wuotho ka dawo. Yesu wacho ni obiro kedo kod jok makedo kodi e nying Yesu ja Nazareth. Owacho ni obiro kedo kod jok makedo kodi. Bed ni idak kuma nade, in kuma nade, Wach ne wasigu ni Jehova oyie kawuono. Ok awuotho kenda, an kod ng'at mabiro kedona, an kod ng'at mabiro lona lweny, an kod ng'at mabiro chiwa ka e lweny, an kod ng'at ma seche manindo oyie nobiro konya kedo e lweny. Kata wasigu wuoth gotieno, kata gin duge ka giting'o wiye ang'o, kata giting'o gi kanye, mano ok thaga. An kod Jehova mabiro wuok oko to biro kedona gi wasika e lela. E nying Yesu ja Nazareth. Muma koda niya, abiro kedoni. Mano Jehova oyie owacho, obiro golo gigene mag lweny to kedoni. Ked ne jogi ratego. Osana ked ne jogi ruodhwa. Muma kona niya, joma otwe nogol kata mana kuom ng'at maratego. Ibiro gonye e jela ma nitie noting'a ting'a badi malo. Wach ne Jehova kawuono awuok e jela ni kawuono ibiro gola kuom ng'at maratego motweya. Motwe dalawa, motwe oda, motwe nyithinda. Motwe anda, motwe nyaka tije chuora, motwe tije chiega. Kawuono ne Yesu ja Nazareth yani ting'o nyathiwa chacha ni biro gola kuom ng'at maratego. Ng'at manotweya manobiro kod ngore gi nyoroche. Kawuono ne Yesu ja Nazareth bende nodhi owitgi kuma chal nade mane ok thaga. Aseluongo El Gibor Jehova Nisi Nyasach Elija. Mano dwoko gi mach kane ochopo odhiambo kama. Baal otamore dwoko Nyasach Elija to nodwoko gi mach. Ondiki e Jeremia 23 matindo 29. Wachna chalo mach kendo chalo nyundo baro lwanda matindo tindo. Kawuono luongo Jehova en gi bo majno biro wang'o. Kamoro amora wasigu noponde obiro wang'o. E nying Yesu ja Nazareth obiro wang'o. Obiro toyo lwanda matindo tindo mano chung' e nyim dhoranga ng'ato. Mano odhi olor godo nyaka dhoranga ng'ato. Mano ket nyaka e ohand ng'ato ni mano nyaka kwam kanyo. Wacho ni wachna chalo mach kendo chalo nyundo mabaro lwanda matindo tindo. Duong' odog ni Yesu wendo ja Nazareth, chier mar choke, kidi mar jogedo, Yesu lwanda, iromo ja paradiso. Erokamano Ruodhwa. Erokamano jatend lweny. Erokamano Adonai. Ber manade Nyasachwa. Wabiro dendi ka piny olewo. Pare jogi molewo Ruodhwa. Pare jogi chier mar choke. Jatend lweny Yesu romo. Ngeche 30. Matindo 30 wacho niya, mokwongo en sibuor. Gimomiyo wang'eyo nobiro resowa. Manuel en sibuor. Gima wang'eyo nobiro paro dalawa. Wacha wacha ni Nyasaye mating'o ni ma sibuor. Ere go ng'ama dichung' e nyim sibuor? Obiro telo no andi en sibuor. Obiro telo ni e yori mar yudo nyithindo Manuel en sibuor. Obiro telo ni nyaka e yori sama iwuok sama iduogo en sibuor. Obiro telo ni nyaka e tiji mar hekalu kama ileme en sibuor. Obiro telo ni kata wasigu oriedo koni mochako oriedo koni en sibuor. Ere go ng'ama ang' nohedhre gi sibuor kawuono? Nyasachwa mwadendo ni en sibuor. Ah, nyarombowa ni en sibuor. Omungawa ni en sibuor. E o chunga chunga kirachir, kijachir. Wacha wacha nobro resa, obro gonyo tonde go nikech en sibuor. O wacho ni en sibuor sama Manuel ang' nomor matek. O nying Yesu ja Nazareth, nyaka gik mane olos kod winy ang' noringi, nyaka mane olos go toche ang' noringi. Ere go le ma ang' nobi but sibuor? Muma wacho niya, mokwongo en sibuor, oratego moloyo le duto, kendo onge gima oluoro. Mano Nyasachwa, onge gima oluoro. Dhi adhi wi chongi, wach ni erokamano Ruodhwa. Manuel onge gima iluoro, obed COVID-19 ok iluoro, obed diabetes, obed TB, obed kawuono ni Nyasachwa onge gima iluoro, kata dhier mane ochuno e par ng'ato mano ok iluoro, kata obed gima nade, kata obed ndulme mane ochuno kuom nyathi ng'ato mano ok iluoro, obed neko mane ochuno e par ng'ato mano ok iluoro, obed ich maremo sibuor ok oluoro, obed onding maremo tiende maremo mago thuon ok oluoro. Nyasachwa pok oluoro, ok oluoro. Ang'o mane otemgo Lwanda motame loyo? E nying Yesu ja Nazareth ruodhwa ok oluoro. Obed gima nade simba ok oluoro. Bi abiya ir jatend lweny sibuor ok oluoro. Omako lwet Daudi e nyim Goliath maduel ok oluor. Oh, Goliath biro kong'eyo ni en gi experience mar lweny. Daudi to biro koting'o Jehova en gi bo Yahweh Adonai. Oh, David ruodhwa pok oluor. Kelne gima chandino. Kelne gima chandino. Kelne gima chandino. Kelne gima chandino ero. Nying Yesu ja Nazareth kelne gima chandino. Ruodhwa biro lochoni kawuono ni. Jehova ni kod loch en kod nyalo. Biro siro ng'ama oyie kawuono ni. Obiro paro par ng'ato molewo. Obiro reso ng'ama okwame anete. Obiro jolo ng'ama okwame ura. Kawuono ni Nyasachwa ok oluor. Jatend lweny ok oluor. Nyasachwa pok noluor. Ang'o mane otemgo Lwanda motame loyo? E Zaburi 30 matin 11 Mumba kona niya, e nying Yesu ja Nazareth asomo, wasika duto jara kendo kata jogweng'wa duto tugo mana koda, to kata gitug kodi kamano, Nyasachi ok oluor. Nyasachi ok oluor. Nyasachi ok oluor. Wadhi walam kodi. Wan kod Nyasachwa madwoko geno. Ondiki niya, en Nyasaye ma ok lokre. Gima owacho to biro timo. E nying Yesu ja Nazareth, gima owacho biro timo. Nyasachwa biro timo. Gima onge en godo. Gima onge ruodhwa nigo. Gima onge ruodhwa nigo. Isaya 43 matin apar, 43 matin 13 wacho niya, ok olokre. Osewacho ni obiro timo, ruodhwa biro timo. Kowacho ni obiro gwedhi, ok olokre, en sibuor. Ok nolokre, Nyasachwa ok nolokre, ruodhwa ok bi lokore. Duong' odog ni ja-Nazareth. O Zaburi 81 matin 6 wacho ni obiro golo beche mag ting' mapek e goki. E nying Yesu ja-Nazareth. Fweny 5 wacho niya, ni nyaka kitabuno mane olorno obiro yawo. O Mathayo 15 13 wacho ni gimoro amora ma Wuora manie polo dawo kopidhi biro pudh oko. Wadhi kodi e lamo. Jehova parie miyo mawinjani. Parie jaduong' ni ruodh kedo. Parie nyathi sikul ni ruodhwa. Ng'wono ni gi hera adi Nyasaye mangima. Osik ka umo jogi ratego mar jolweny. Tekoni ochiel gi jatend lweny. To mana kuom nying Yesu. Amen. Jora magura jodalawa mageno. An mawuoyo kodi nyinga Pastor Goro Ongaro Isaiah. Awuok e kanisa mar Bahati Ministries Royal Ler. Namba na madang' iyudago en 0733 79 49 10 anwoyo. Namba na madang' iyudago en 0733 79 49 10. Namba na machielo en 07 kendo 07 aeto 70 53 76 anwoyo. Namba na machielo en 07 kendo 07 aeto 70 53 76. Mad Jehova ma jasir joge osiru kawuono, osiru kiny, osiru ndalo kod ndalo. Amen. Nategwanga.